Marangwe kaunti ma Bay ochoko omenda maromo milion 3 ma siro som nyithind kiye kod mago mawuok e familia ma witogi ni piny. Anyuolano ne ochako chenro motisini Cowil Education Recovery higni 3 mokadho. Kaluwore gi kwan jopuonjre mane rem dhi skul e anyuolano. Kokalo e chenrono, gisebedo ka gisiro somb jopuonjre manie skunde mag sekondar, mbalariany kod kuonde mamoko. Jakom Cowil Education Recovery Kennedy Ogindo wacho ni gisebedo ka gisolo omenda kendgi giwegi ka gidwa siro kuom jotelo makono, kendo gitiyo gi ruodhi kod jolupgi mar kawo nonro mag jopuonjre ma ok nyal yudo thuolo mar dhi nyime gi somo nikech nok mar school fees. Nyithindo man gi dwari Cowil gin 1,817 to nikech nok mar pesa koro watimo thinning, watimo vetting. Kwasecholo pesa to vetting itimo gi clans kotelne gi clan elders makonyowa yudo nyithindo modhier moloyo mamoko. Jomoko bende tanga nyithindo riembe sikul ma nyathi ok bedi sikul mondo mi osom maber to nyithindo matindo. What can we do about it? And they came up with the initiative. Negi paro ni mondo mi wabed gi this Cowil Education Recovery ma wachoke pesa wa kaka jo-Cowil kae to wamiyo nyithindwa ma okoso pesa ma gidhi godo skul kendo ma families ma ok onyalo moko bende nyithindo ma jonyuolgi notho teko. Ng'ato golo bich ng'ato golo par kod together kamano biro miyo nyithi kochia dhi skul kendo higni mabiro ginyalo duogo mondo gimbe gikony the community. Cowil clan ni Kochia, Central Kochia location. To en program usebedo kadhi mbele for past 3 years. My third version mare. Kendo ase supported those 3 locations. To una ne man geso gone. Kendo kuro bro support. Adama kwayo jo-Cowil ni giti gi pesa no mondo nyithindo ma manigi